Mana kamano nyakora mga juang kamora mara mitira kautulu makende marua kie chenro maduondo nagi kama kuongo togwero kamano maduonga nyane obongo nyakalaga nyasach polo gi piny mochuon wa kinde machalo koda kamani mondo chokwa rum kogo mbaka kendo kwa rumo kachiel kod jatelo mabiro dondo kacha ni Kennedy Odeny mawuok kacha West Ugenya Siaya kudhi nyiswa ni to lek mane mabende en godo ne jo West Ugenya koro mga juang mokete mwade chunagi TV kandie kwa dhigo mbaka chutho te vichogo mabende koro mulo ngima dhano koro mga juang maka uthulu makene mono meruaki ibed kodwa kande nyakangwa tike nyakoro mga juang tarik en tarik 20 dwe mar abich gana 2026 kamata chenro enan Steve James aka nyakwa neronyo wan to mato dondo nagi luwe Facebook pages mago chunagi TV TikTok chuny onagi TV kati subscribe YouTube channel marama chuny onagi TV mheshimiwa akauthulu makene maruaki ni machiegni chuny onagi TV. Erokamano my brother. Kadhi maber nyinga ago erokamano mar chopo mokwongo e studio mar mondo mi wachi achiel ariyo adek waganie gandwa mag oganda joluo nikech language marwa mawachi en piny luo nage koro kwa mbeko kaka nage koro ago erokamano maduong' kabisa nikech Nyasaye omiyowa ngima omiyo wachopo odiochieng' ma kawuono. Erokamano kwa dhi mbele nyisna janeno machuny onagi TV ni to migosi Kennedy kara mana kijana mdogo en wuod kanye? Okay. Jawinjo an iluonga ni Kennedy Omondi. Mano nyinga madama ong'ere mane ID. Iluonga ni Kennedy Omondi Odony. Kennedy Omondi ni oja Ugenya. Ugenya ng'en chon nochakre Ugunja kidhi nyaka Ugenya. Koro part 1 gari nyalo don wan gi Ugunja constituency and Ugenya constituency. Nowadays Kennedy Omondi wuok e gweng' miluongo ni Ugenya constituency e gweng' mar West Ugenya. Wan mwapogo mpaka mar West Ugenya gi North Ugenya. I'm born in area miluongo ni Kagonya. Mane koro gweng' kamiluongo area matin miluongo ni Kagonya. Mane nying makibiro to ng'ere nikech mane Kagonya primary and Kagonya secondary school. Kagonya. Yes, mano korea dala. Kwa chako ngero ma kawuono joluono go ngero ni kik iwuo kama gweno okognie. Yes. Isewinjo ngero no? Asewinjo ngero no. Ngero no holo? Ngero kama gweno ok kognie. Mano nyalo nyiso ni kik ilos kama ing'eni ok ibede kose nang'o. Tie ngero enani. Kweche kachaka West Ugenya wuok kacha mondo mikore kao komno mar West Ugenya. Yes, gima osetimre ok kata nasewuok mondo akaw West Ugenya. West Ugenya thuondi osewuok ni mang'eny. And I can tell you my brother ni last election natemo mondo mi natero nyinga e pap narado gi ji ne wawinjo ni to pek ni kanye e West Ugenya ka. Owadwa West Ugenya en kama pod ni chien e dongruok. To kendo ma en county ma be king'iyo to jomosomo ae mang'eny kabisa. Kendo inyalo yudo kata ni kanyo pogruok bedo mana ni kata mana joma thoth gi mosomo go thoth gi ok gin e gweng' ma ginyalo kelo maendeleo e gweng'. But en ward ma jomosomo ae kanyalo kwa ni jok mosomo e ward no. And you cannot believe. To king'iyo maendeleo mane iye ni chien marach. Koro ok ni en kijana mdogo kende madwaro choro lek mag jo West Ugenya. There are so many people manyalo chopo agenda to kata nyalo chopo lek mar jo West Ugenya. But the pain maken nigo. Jomose biro gin jok mabiro to ok nyal konyo jo West Ugenya. Mano kende gima hinyo ken kijana mdogo. Ng'ama odak e West Ugenya, mochandre e West Ugenya, mong'e chandruok ma ja West Ugenya. Kiwacho ni chandruok ma jo West Ugenya gin chandruok mage ma iwuoye ma bende samoro ineno ka thiro oganda jo West Ugenya? Okay my brother. Sani aparo nitie jowinjo mang'eny manyalo winjo seche malose.
kiwuok e area mantie kachako mostly kata gi hospitals mondo mi ing'e jo West Ugenya winjo matek. Ibro yudo ni wan kod dispensary moro iluongo ni Bar Achuth. Bar Achuth Dispensary Hospital. Mamano en under county government Siaya. Bar Achuth Dispensary Hospital ok onego bed ni ka dana cha nikech nitie dana mok nyal wuotho, ok onyal yudo transport mudhi thiedhe Siaya kata mana Ukwala. Onyalo kuongo bi e dispensary ka mondo timne gima iluongo ni first aid, and then kotamo the doctor man kanyo inyalo many ne ambulance nikech wan kod gima iluongo ni county government ambulance manyalo kawo kata dana ni muter Kuria hospital mwanyalo wacho ni e level man malo. Achiel kuom gwanyalo luongo ni kaka Ukwala, kapok wadhi Siaya. Then the big one and Siaya Referral Hospital. And I want to tell you, my brother, in pain kinyalo dhi hospital no to kiyud yath. Tinyalo dhi kanyo to kiyud thieth. And then king'iyo kata na jok matiyo kanyo, inyalo dhi kanyo to the doctor manyalo mi mondo mi kata na thieth e kanyo en saa 4:05 otieno. En saa 4:05 odiechieng'. The doctor manyalo konyi e kanyo onge any change mosega bedo ni e kanyo. Mano ywak namba 1. Mani ng'ena chako ywak ni area MCA mara. Pok alose gima iluongo ni national government ma maybe kata pok adhi kuom MP mara. I can understand. Tibro yudo ni hospital ni seche ma jo siasa dwaro siasa to gichoko nyako gande tie hospital ni. But ka gisedhi to gidogi ok gini chien. Mano namba 1. Namba 2, adake e West Ugenya ka ema wang'e maka kasomo e school miluongo ni Kagonya Primary School. Watero inwagi e chichwa wapogo go West, wapogo go wan mpaka mar jo Waloya, Nyanza kod Western. Koro kaloso talose wi pen man ng'among'e chandruok mar a common mwananchi man piny. My brother ng'en tie chandruok moro in e town ka. Maybe sometime parents ni, for example, anyalo wacho kaka an Ken. Nyithinda sani anyuola an go e town ka. Ing'e nyathina kuchiew gokinyi, nyathina madho chai. Ting'eni an kana pone e gweng' kacha to kuna madh chai. Na madho nyuka. Mondo mi nan ne chai, nen strong tea. To be strong tea ni kana akian ng'e ni strong tea, seche moko ing'e ni strong tea, maybe kia ni en strong tea mane. Wan gi strong tea moro kanyo ne wakawo majan miluongo ni majan lum. Kijaluo tapani ng'eyo. Ma bende seche moko kata majan lum ni inyalo madhe as no ni winja roof mar majan but onge skar. Mukate ni ne wachame mana maybe kidhie ka jirani. Ng'ato nowuok Nairobi. Kor upon a ground mang'eyo gima japiny ni winjo. To ka adonge ground ma yudo ka japiny ni chandre nyaka wuok. Koro kabire e town tayudo ni tie change mayude e town ka. Masani emomi yudo ka nyithiwa man sani ok inyal nise modog dala mobed dala. Oneno ni kitere dala to chal gimi chande. Kende hinyo ngimane. Koro pod ana believe ga e gik mananeno ka pod atin. Makata mondo mi ayud school fee mar mondo mi adhi e school. Jo siasa mane tiyo gi ji. Emomi jo kacho ni politics is a dirty game. Kata bed manano wadwaro mondo wadonje politics. And I know what politics is. En gimo mayani kata kichope. En gimo mokonego bed kata ni ihinyo ganda ni minano man piny. Omiyo kaloso gi very pen. Ok alos gana lose wi mor. Ing'en tie ng'at mabiro mondo yud huma ewi about siasa. Tawok kama anang'eyo maka chope i town. Tawacho to koro town ma chope ni adhi chako kanyo tagik ni kanyo. Omiyo one pen. Seche ma ang' wachopo kata kiang' ni penjo jok ma bro gocho ni go kan nyalo bedo nitie kata mana jogweng'wa go. Bro koni part mar from ward na malose no ama Ugenya constituency as a whole. Gibro wacho ni gima bwana no wacho ni is true.
Koro mana yangi mano. Dongo no uen gi jotelo monego bed ni timonu tich mar kelo dongruok. My brother, Mano moyiero. Jotelo nitie. Anyalo koni ni agon Nyasaye erokamano, but atimo mos kuom our former the late Matthew Sogut. Mae mane en MP ma Ugenya manotiyo. Aparo nja Ugenya manyalo bedo ka. Bro confirm ni. Maya MP manokelo nyaka boreholes kapok onyuol, kapod mathindo. Up to now, magi gik mineno mwatiyogo nyaka sani. Iwinjo. Magi borehole mido ka jowa wuok dhi, pod watuome pi, pod wayudo. Mano waparo Matthew Sogut, the late. Masani wode bende manyo kom mar Ugenya. En jiranda kenda luonge kaka anyalo luonge kaka anko na wan kode dala chiel. Ma koro ma en laro kom mar West Ugenya mari et diriyo, tema diriyo. Mokwongo natero nyinga maber moadhi maber mo jo West Ugenya, they know me very well. Makata kai gibro confirm ni they know. Ken kijana mdogo they know. Ni dhi gotiko mane? Nadhi gotiko mar MDG, mar party leader mar party. Mar Mheshimiwa David Omochieng. Mano MP mara ma Ugenya. Nikech notiyo. Koro kana keloni. Kane jo Guto se ai. To koro wadok wayuda arrogant person. Otiyo tichamo gini gi ore. Kochamo tamni urumo to kelo ore. Poor works onge gik manotimo. Poor works onge gik morengo notimo. Kiwacho no kelo ore to mano dongo ondieke bishop ondieke en ang'o norengo. Jogo biro duoki e ka. Oksa moro miyo omiye nikech en okulify. Omiye nadi. Imi gimoimi. Yani gino siasa en gir ng'ato mikano mimiyo ng'ato. Iwacho nadi. Siasa en gir ng'ato ma ni wakane kang na tiyo. Sani laro komno gi otiko mane? West Ugenya. Jo Ugenya mong'eyo. Jo Ugenya bro choose na kama nyalo dhie. Ken kijana mdogo ilaro kom mar West Ugenya gi ODM. Nidhi mokwongo cha gi MDG. Yes. Sani to iwuok oko ilaro ikawo piny gi chama mane? Adhi kawo chama, adhi laro ODM ticket. Dak idhi MDG, iwe MDG nang'o? No, MDG okaweyo en mana ni MDG. Even my area MP ong'e maber support manamiye. Ong'eyo. Tiwe chama ni nang'o? Gima nogwenya gi Mheshimiwa David Omochieng ne en mana gimoro achiel. Ne watero Mheshimiwa Omochieng kendo notiyo maber, by the way. David Omochieng notiyo. Ne diere no ne mama nanyalo mana gona sima or ne pesa mena mon kech bando nitie. Notiyo first time Mheshimiwa notiyo maber. Second time kane gitemo gwenye ne wadok e ground. Ne mamako ne piny mochako duogo wa wit gicha oko modok agone kura moyudo. Koro gima ne duogo up to dakika mogik nyan gi Mheshimiwa David Omochieng election manyokalo ni. Ong'eyo nyaka team mage sani winja. Wan kod gi begino sieva na pod wachiemo kod gi. Kata na nyaka sani ne pod waok mani mugawa gachiel wadgi. To gima rach manowang'o ya gi Mheshimiwa David Omochieng. Party kata mare pod anyalo dok chunga go. But en wan koro nyocha se register as a member mar ODM. Mheshimiwa David Omochieng kane gikuongo dhi e government to nochawa wan sana mostly wan kaka joluo. Ma kionge gi clip notami yani ngene awacho fak. Okabiro mar mondo mi awach gima moro ng'ato. Yani ngene kana biro kane iluonga kata biro anyise ni rit mondo akwonga abiya mi fak. Koro ang'o manotimore lerno ne kanyo? Ang'o manotimore kindi gi David Omochieng, ang'o matimore? David Omochieng chieng' moro kodhi Western. To kochung' e platform. To wacho notemo ni jo Ugenya ka to kalo mondo gidhi e pur, kamo mondo gidhi e puodho gidhi gi pur. Gin giting'o sifuchni e wigi, gidhi go sufuria e kor barabara to migi nyaka bando. Koro nyiso waloya ni kucha be ung'e na tiyo gatia. Si mimi ni mloya. Our numbers must be counted as lawyers. Tadoka achana he. 3 times. Koro sani bwana ni wacho ni en mloya. Wantu wamiye ka kura karate en karo yaka sani ung'e ni en mloya. Ma numbers gi kwano. Our numbers must be counted as lawyers.
Koro kanyo mano wang'o ya ng'eni ka Kenya ka king'iyo mano to napime gi gima ne Gachagua wacho ni Mulima kocha to shares wan kanyo. Mheshimiwa, koro gimomiwe David Ochieng nikech nowacho ni en mloya. Yeah, mani ichayo ng'ama osekonyi for 15 good years. Maiso ni Siaya ng'ama nyalo chung' monge tribes moko go kunyal miyo chance mondo No. En manoloso marach. Either en mloya, either ok en mloya. Kenya kanu yeni chung kata na anyalo biro ta chung Kisumu ka. But ok anyalo wacho language ma samoro dongruok ma bende wacho ni onge gi en ni kech onge nikech siasa megoy. Ng'eni sani bende koro ji oganda wuok oko ma wacho ni kata mana jatelo matiyo koro wacho ni ok ti nikech koro ugwenyorwe paro ke siasa. To wagombo mondo minyis jachunyo na gi TV kata mana jahera machunyo na gi TV ni to wan kaka in kaka achiel kuom jogo bende kodwa kelo lokruok ne Ugenya. Isiwacho gik achiedh nade West Ugenya. Wasema Ugenya. West Ugenya. Yeah. Achiedh nade mabende koro mako West Ugenya kanyo. Nyiso ni to koro ponono ni kao telo ni. Lokruok mage mabende dwan mondo ikel na jo West Ugenya. Okay, Ugenya. My brother gima anyalo kon chuno na gi TV. Ing'eni ki compare wards ma reserve gi wards mag town. Ward ma reserve achiel romo kod maybe 2 constituencies in town. West Ugenya. Mano ward achiel. Kariwo West Ugenya tariwo Kisumu Central. To maybe anyalo make gi part of Kisumu West. Iwinja? Mano ward achiel. Maringe. Te ward maringe ni, waning'eni mostly wang'iyo gi gimiluongo ni pur nikech wachamo gimoa e puodho. To gima lit na nikech an kata gi jopur masani biro ira. Ano kana leader moro nondika kata kamoro. I'm a businessman. Koro yudo ni kata na jopur gi osemanyo josiasa gi mondo josiasa gi obi otimnigi gimoro mondo migiwe kwayo jasiasa ni giwe kwayo josiasa pesa. Ing'eni kidhi konyo ng'ato luongi kata mana ni mondo itimne gima kama osechukre mong'iewo kata nya masin ne moro. Koro dwani masin ni imiye mana kaka onyalo tiyo mondo mi omed ndiko nyithindo moko kata mana vijende moko kata mine moko nyalo konyogi. West Ugenya mostly gima nyalo chandowa sana e piny luo karwa ka en gimoro achiel. Iyudo ni ka principal for example ka nyalo pima an e Kisumu. Iyudo ni ka principal ma Kisumu biro ka manyien te seche moko en moloya. Ing'eno osedhi omako siep kod jo Blackberry. You understand? Kose mako siep gi jo Blackberry, uniform te. Itwang'o kanye? Blackberry. Itwang'o Blackberry. Idwacho na jo West Ugenya kacha onge jok mano dhi school mag twang'o uniform. Koro gima apenji kama ndiye maana awinji ka kiwuo lakini koro koro en Ken kijana mdogo. Gigo mabende samodwa kelo ne jo West Ugenya en mana nikech isewacho kacha achiedh nade mabende koro mako kacha jotend wuok ti. Iwuok kacha dwaro komno mar MCA mar West Ugenya ward. Lek mari kata gino mabende idhi kelo ne jo West Ugenya en mane. Okay, my brother. An pod gima koni ajapur. Wan gi puothe ma kopo ni nyalo yudo puodho mokalo tie aora. Makata kipenjo jo West Ugenya anytime. Koro idhi kelo negi puothe. Ok akel negi puothe. Listen to me. An kaka ng'ama dwa dhi chung e West Ugenya kata mano osetemo ringo gi jo West Ugenya go mowinjo pach jo West Ugenya. Wan kod puothe to wan kod dams. Dam nitie achiel e ward mara miluongo ni Dam Wayodi. Dam ni Matthew Ogutu notemo mogolo nyaka pie moduogo nyaka mwisho. Onge kata area MCA matiyo sani kata mana MP matiyo sani same to governor mondo miyo lugigi mondo miyo dogo kelni jogi magi nyalo kata keyo pige e puothe to wapidho skuma ni mina na ginyalo gole to tero uso ni skul. Ok ngiew skuma kamon koro skuma wok mara Kericho wapi and whatever. Wanyalo riwre to wapuro ka. Monde wa maja piko wagi nyalo dhi to loso sako mari because we have sako so many groups. So wagi pure. Ma gimedhi timo. My brother.
nikech kaka iwuoyo ni ineno jatelo ka jatelo sama omiye mondo mi otel, ng'ato ka ng'ato biro gi lekne gimoparo nonyalo miyo jogi mondo okonygi. Samoro ng'ama nie telo gi sani ma bende en weche mag purgo no kodwa, en owacho ni an mara adwa kelo ne jo Wandara kata mana weche mag somo. In samoro nyalo nene mopogore ne ng'ani ok ti nikech ok otim gima pache dwaro. Utimo public participation ma ka samoro amora mikelo dongruok aparo ni pacho oganda nyaka dwar. Samoro in dwaro ma to jo West Ugenya bi isewuotho ward meneno ni magi mae ma jowa dwaro. Emomiyo gik minja kwano ni magi gik ma jo West Ugenya dwaro. Kana wuotho last election, magi gik mane jo West Ugenya ne nyisa. To magi apacha mana nyiso gi na agenda mara in case ka unyalo miya telo. Maya gima nyalo timo. You understand? Owadwa kidhi kao, idhi e skunde ming'iyo, iwuotho gi jowi gi ming'iyo ni West Ugenya nigi how many school and how many colleges. You understand? Tidhi wacho ni koro any principal nikech abro rado gi principal nikech nyithindo gi abro tero gi e skunde gi, gibro dhi somo e skunde gi nikech ibro kwayo scholarship. Am I wrong? En tija mar mondo mi meet kod all principal manie ward mar West Ugenya. Okalose constituency, not constituency, a ward. Akiagi ma jiranda ma ward machielo chabro timo. Nyiso gini koro jo team magwa mapuro gi makama. Skunde mag boarding gi ma wan kodogi. Koro wabro ga kelo nwegi kwa gi alot wa mwapidho gi. Ema na kelo ni kacha niya. Mondo mi jaoda ma ana japiko. Jaoda to japur. Okinya nyalo monda wuok akonye opur yaka duoga ga piko na cha. Iwinja. Lakini wapure kisako cha. Wawinjre. Kuro nyiso ne jaoda cha ong'e maber ni en gi group moro monyalo ga kawe kata na lone moro to chimo ne gimoro nikech opuro alot nitie kama gitere. Okoting ko tere chiro kata jo chiro ka buro ga biro kawo e group ma kama wang'e ni nitie nduma, nitie tiang, nitie alot, wanyalo dhi kawo kuom gi kanyo. You understand? Nyiso ni koro jogi gigi wabro wilre kaka gik mane wan kane onyuolo to winjo ni gik moko ni exchange kan ka onge pesa to an gi bando tabro kelo ni timi wagi kaina gi. Namba 2 gima ne litna nyaka sani gimiwinjo ka kelo ni wach mar jowagi obed japiko gi nitie jok manyalo twengo, nitie otwa manyalo twengo, gisomo kata nitie jok mosomo twengo go na yudo gi e piny e ground. Lakini ok ginyal yudo tich. Amomiyo ka ginyal yudo tich. Nikech leaders magitero ok ni kod gima chiegni. My brother nan dala. Abedo gi jogi dala. Kendo waloso gi jogi dala. Iwinjo. Ang'e gima ja siasa en. My brother is not my first time ni akakora ringe siasa. Ana ringe siasa. Ang'e gima siasa en. Kendo aseringo gi jotelo mang'eny. Mani miaka hata ringa tero kuma kama ang'e gima ja siasa en. Ang'e ja siasa ma wacho ni adier kata ma wacho ga kabiro kata nyisi ni anyalo nyisi ja siasa makama wacho ni adier. Lakini ja siasa makama to kwachi ni adier. To my brother, I'm telling you, election mwadhi e wang'ni. Election mwadhi en kati in mana gi milion 100. Ni paro ni bro dhi ng'iewo japiny. Kopogore gi pur, weche mag pur, Ken kijana mdogo, lek mabende koro gigo mabende samoro kore dwa kelo ne ja West Ugenya katwa tike gine mabende samoro ja Ugenya dwa winjo ni to Ken kijana mdogo wacho nadi. Se wacho kacha weche mag pur kachiel kod weche mag konyo ojende. The second one is education. My brother, gimakale. Okagomb kata ni nyathino duogo kale. Kendo kanyalo gombo, emomiyo an kachiwo ga, tachiwo ni ng'ato mara matin man kodo na chiwo ne takalo kanyae. My brother, up to now, anyalo mi list mag jonyuol makata gona sim nyaka sani. Nyithino moko pok odhi e colleges. Nyithino moko tieko school. Ostrago mopuonyo nyathine from class 1 to standard 8 okalo standard 8 modhi e form 4 motieko. Nyathi pesa monyalo joingo kata moko bon nitie mosedhi nyaka university and colleges. Ka nyathi manyako inyalo don gi mimi mogik en either obiro ir watne moro e town ka, kose biro ir watne moro e town ka otere mondo mi odhi otie ba. E ba ma nyathi nitie e modhi rakre gi jotelo mineno gi. Ngima ma nyathi ni irumo ka. Nikech gima no somo chakoro konyal yudo. Mana kelo ni gani gira ina ni ka nyathi mosoma ina ni onyalo yudo gima onyalo timo
Binge ni onge tiende mar mondo mi obi kata mondo mi oti tij ba. Sani ka donje chunyo nagi TV kata yudo ka nyithindo manyiri ng'eng to giler, gitimo gima ne gisomo. Kata min ginyalo appreciate nyathina chana kawo pesa ne matere university and college. Ka en media, otimo gima nosomo. Tok ni kuom muda ma en woka, ni kochopo chuny godhiambo, to wuok oko, nyathini ok ninde ot. Odhi tiye ba. You understand? Koro magi gik ma wawacho ga ni wan as a leader onego bed ni wakemea. To wang'iyo ni nyithiwa gi onego bed ni gitimo ang'o. Nyathi kowuok ibro yudo nyithindo gi osomo otende mwachiemegi even on your side. Dhi ng'i gigi to kiseng'i gigi ibro chieng' moro ni gona sim ni duok na wach. Ibro ni kowuok kanyo mar otiyo hotel matin ka. Mara ng'ato tero odhi tiyo med. Mara jomoko wonde kan go kwalo nyaka pesa jonyuol. An gi nyithindo karibu 2. An gi nyithindo 2. Moma pesa modhi mouso nyaka lu. Jonyuol gi ok dwa kata na wacho. To gie sani to go kwal pesa gi ni tero gi Saudi Arabia ni gidhi tiyo. Sani gidang ni gine itaon ka gitiyo tije mag otende gi. Mano ngima mantie nyathi mosomo mani kod papers ne. Ire ka kisetemo konyo achiel 2 3 e West Ugenya kata mulo ngima oganda mari. Yes, my brother. Mani penjo maler. An kabiro gata nyisi gima iluongo ni agenda ma ng'ato osebedo kotimo. Aonge pesa kuminena ni an mana Jua Kali. But an gosiepe Jua Kali na matiyo no gima Nyasaye nokonya ne an gi dhoga manyalo chopo kuom jatelo ka in. Tabiro tanyisi ni jatenda. Ma gima otama to nyathini asepime mayudo ni en gima kama gi gima kama. Magi ya jok ma yudo kosebedo konyo mokalo thuruan. Ating'o gi akelo nigi pod moko nitie ni e simu kanya dhi mi. Ituone magi gik misetimo. To donga setimo gi nitie nyaka numbers gi nitie. Adwa mi mondo idhi lo. Igon gi simu dhi penj gi moko ni Kisumu ka. Do ing'eni mae miya mana konchiel. To ikari dwara. Dong magi gik mipenja. Ing'eni koro nyaka confirm ni mae en adier. Aneno ka education support kacha segolo kacha beneficiaries include Silver Chieng. Masomo kacha luongo ni Kagonya Secondary School. Sani ne form 3 wan gi Victor Tieno. Do konongo ben wasomo ge amoka. Nikech pokodo right mar kisomo ni gimondo giwinji. Nikech mapro dwa ni prove giro ano kaso. Kunyalo wacho ni to jatelo kise konyo to ginitiro mane media. Okay. Tadwan mondo ilogi. Nyaka mineno mong'iew ni nyaka mokony ka jomogo maya piko. Moko nitie mabe na iro ka gidonje tabia maricho. Tabia loso gi jatelo mabe andiko ni piny kanyo. Ituone ni kikonyo nyaka evidence bedi. Indiko nyaka the way forward. Yeah, adwa ne logi mondo giwach ni en adier. Ano ka wachacha gimo ma wacho. Ma koro kaneno ka ndie sekonyo nyithindo ma itero city business message akone jok moko ka small business empowerment. Wan gi personal testimony of Kennedy Odony, Ken kijana mdogo. Mang'ama nokonyo en. Aneno ka indiko ka Boya Koth. Ema nokonyo. Ka wash moro ni kandie. Anyalo terie. Driving school bende itiyo tich matek. Magi itiyo Ugenya nyaka gi Kisumu ka bano kikonyo jomoko achiel 2 3. Gin jok mantie. To ang'o manotimore mano kikawo kom yiero manokalo Ken? Ang'o manotimore? Okay. Binen party kose ang'o manotimore? Party no kodhi kodi maber. Nyocha wami baba luor. Batero kamano kuom nene baba wa en ng'ama chunya ler. An ng'en kaka ng'ato kaka baba Raila Amolo konego bed ni kora luonge ni baba. Wan sheria marwa anonego bed naluonge ni kwar. An koro nying biro ni baba koro an tanyalo bedo nyakware. Jaduong' no osekedonwa. Ma kata ne bed na support David Omochieng. To king'iya gi jo ODM. Beji ne penyo ng'ano bani in gacha MDG adier. Ini chal ja ODM. Nyaka chop kama nyarome kod nyaka nyochop kama rome kod Mama Gladys Wanga. Moni sanu bana kuru warua kie party ni full. Giki misatimo gi kata kokidwa ganyiso ji. Lakini kuru wagombo ni mondo bede party full. Ang'o momiyo noki kawo chama ma ODM mondo mi nilaro go kom mokwongo tielo mane chako mokwongo? Na member mar MDG.
Ang'o momiyo? Ok macha ne en party na mane atero dala nikech notiyo na tich maber. Yeah. To koro gi sani ane aduoge ODM. Nikech Gladys Oluongi, Oh, governor. not Gladys Oluonga. Dongi wacho ka ne wanga Oluongi. No, you are not understanding my word. You are exchanging my word. Ken kijana mdogo wacha ka No. ni governor noluongi ni koro sani donja for. Just come back. Gimomiyo na okay MDG. Do you remember? Ndong ne waselose wach gimomiyo na weyo party mar MDG. Iwacho ni jatendi nok ti maber. No. Iriaso. Na weyo party mar MDG nikech nowacho ni okwodo jopinygi en mloya. En moloya. Koro mano chal kaka an kara kata be ni nowadwa mloya. To koro kendi dak mi yanya nyaka ni imiya gik moko to kalo mondo adhi atigi gigo to an adhi ting'o sufuria bae barabara. Koro kiki ket gima okawache. Koro sani ine chama ma ODM. Naduoge chama ma ODM fully masebero register. Kiwacho ni duogo tende ni gae chama tiwuok. No, an koro na abire chama mar ODM fully. But pokni ma is your first time bede chama ma ODM. No, before that ne an ja ODM. Mane kazi mane jagweng' uchung Steve Okoth Mwanga na anja party man 2007. To ni wuok. Yeah. Ichaki duogo. Chaka duogo. Laro komar msego tiko ma ODM. Kenda dhi kao chon. ODM negi chike mabende giwacho ni gi reward party loyalties kaito gibende ginyalo michu direct nomination to kaki wacho ni wuok to chaki duogo ok nyal kwani kaka achiel kuom jalo mabende oriere tere gi chama. Ma gino samoro nyalo hinyi. Dong ginge gik masebedo katiyo ni chama kuom muda mantie. To sidwan mondo amigi mondo improve girong all right. Ano kabiga e media. Achalo kod governor na moro mabe nya winjo ko wacho weche moko mofuo kabisa. Ing'eni ng'ano onge chieng' mani nyalo ga dware e media mobi e media. Mabe awuoro sana ka chieng' moro na neno kibocho. Madhi kanyo mana ka ibineno ka kanyo bende nyalo kelo ne ng'ikruok. Onge gima nyalo kelo ng'ikruok sani. Kenda adwa nyisi ni kanyo chama ma ODM bende koro gimbe giwuok oko gitego chama margi. Kenda koni nyocha wan gi romo maduong' moting'o youths mosebedo karinge gimiluongo ni bunge la wananchi Kenya mzima. Kendo wan mane wachako gimiluongo ni bunge caucus wan kod mheshimiwa Bungo Wich. Iwinja? Kendo ne waringe gino mang'eny kabisa. Ma wan ne wathon gimiluongo ni girwani. Koro nyiso ni an ODM no. An nie gi teko nikech nase ang'e gima en. Omiyo kok ni ani koro sani aka dhi donje ODM ni na ok ni an MDG koro aka duoge ODM. ODM nitie jok mane mariche. Abro nyisi kwa chopo mbele. To koro sani giwuok. Iwinjo. Koro ODM ber. Kendo usani party leader mawan kodono party leader no ngamusomo marach. Ye to buk mayani kidhire ko bedo kode piny kakwa bedo ni to pimo mana pachi mos gimedwa wacho ne to bro wacho ni ma nyathini wacho na adier kata nyathini wonda. Daktari Oburu Odinga party leader. Sani bwana no ka party chal negi achiel ariyo adek moa kanye. Dongi ni iwacho ni dhi chungi chama mar ODM. Yeah. Jakom mar party bende wacho ni mondo wateg ODM. Yes. Tende ni nitiere ng'ekne kata achiel ariyo adek ma samoro tungo party. Ma ka inja ODM to samoro ing'e achiedh nade ma bende dhi gi party marach momiyo koro romo buche ma bundi romo go mondo muger party. My brother. Party mar ODM onge gima yiengo party mar ODM. Ing'ini jok madwa temo yiengo party mar ODM wuotho gi MCS adi e tokgi. To wuotho gi MPs adi e toke. To wuotho gi governors adi e toke. To wuotho gi ji adi maluwo bang'e. To en gi jodongo adi ma kata kete piny mondo mi osom chi gima piny wacho. Nitiere kambi miluongo ni Tifa mano golo nonro ma yango kaka chama kata mana duol mag chama gidhi. To chama mar ODM ma bende koro ne chal ka gima opogore diriyo. Nowacho ni maro Linda Ground ne gin gi 24% ka Linda Mwananchi noidho gi atamalo 70 gi nyiri moko. My brother, adwan mondo chuo. Mano nonro mano gol. Nonro to kendo nogi miwacho ni kampuni. Kampuni. En kampuni ni timo nonro gi jomage. Inobiro ire motimo nonro kuom. Dong macha to nogole wang' jope mang'eny ma bende kata gin ne giwacho. Kech macha nonro mana kaka gimemiya ni
ma be imbe nonro mari mitimo mogol gi Ken apa nine miloso gini imiya godo ka mondo mi okora anene macha bende nonro manogol mane ng'iyo party ma bende samoro oganda ni godo koro mumwa penji kande ka joneno bende winjo kani to mae nyalo wacho nang'o. My brother, party nigi structures mage. Kad mana kaka ineno ka donje chunyo nagi TV ka. Nang jogi te, nang oganda mantie kadu kod members mantie matie chunyo nagi. Da gibiye mondo gihoja. Nang in kendi in mi hoja. Inyalo Ok iduoko penjo na? Aduoki. Ok iduoko penjo na? Everything nigi structures mare. You must follow the structures mar party. You understand? Dong wan kod UPT, wan kod chairman. Miluongo ni nga? Nyawang'aya. Wan kod jakom. Iwinjo. Kiseluwo na joge miyudo te. Iseneno kuma joge ogwere. Jok mwinjo kuma wacho mane igine. Apenji mana nonro ni. Nonro manogol ni uwacho nang'o? Nonro kanya lose wiye nikech ok ang'e ng'ama notimo nonro. Machi luongo na ni kampuni. Macha gir ng'ato. Nikech an ok nobiro ira. Koro kik alose gima debe nobiro ira motim nonro kuoma. You understand? Nikech nonro kitimo tikawo kuom pach japiny. You understand? Japiny ema nyisi ni bwana gima kama en kama. Muda marom nadi ma pile pile iketo kande Raila Amolo Odinga ni malo nigi malo. To kiny ka wadhi election to ng'ama ne ni piny chiemo bedo number 1. Ok, kara un chairman usome nade kopo ni nonro gi bokutigo kara utiyo gang'o? Wan watiyo ni party leader nitie. Ere kaka usomo party leader to nitie to ere kaka usomo piny? Neo ni ka wadhi maber kama kata ka ok wadhi marach ka un nonro mitimo gi ukutigo. Wan ing'eni wan alose department marwa kaka youths mag ODM. Iwinjo? Wan gi team youths mar ODM Kisumu ka. Gilose agenda margi. Wan gi youth teams ma Siaya. Malose team agenda margi. Wan gi youth ma Homa Bay. Malose agenda margi. Pok wawinje kama wan youths gi kata kwa loso kata kwa gather. Kama wasewache ni party dhi marach. Gima wanyiso mana party sani wanyiso party niya. Miwa gimiluongo ni free and fair. Koro nego beni itemo ni sani ineno ni party ni ok odhi maber yo mane. Ng'ama ok kel party maber. Nitiere gino mabende jopiny moko wacho ni ok winj gima piny wacho. Tendo ni ok usom ground. Mondo winj to jopiny dwaro ang'o jok mabende samoro balogi. En adier. Nikech gini ka penji ni to nonro manogol ne to iwacho ni nonro no ok inyal wuoyo bende kia ni notime nang'o. Nikech an ok ne gibiro. To jopiny bende ema samoro ikawo pachgi achiel ariyo adek ema kelo nonro machalo koda kamano. To dongani ya japiny. To japiny no gi jok ma bende samoro pingo kweth ma ODM. Ang'o momiyo gipingo? Upani ang'o momiyo gipingo chama? Joma pingo chama ma gin kaka team mane? Ilose wi team mar Linda Mwananchi ama Linda Ground. Nikech be gonyo waonge gi Linda Ground. Wan gi walinda ODM. Koro an e pach jok miwinji wacho na ni seche moko balo gi ODM. Ibro chak ng'i background mari. Kama ni ae dala ukacha. Kasa ni anyalo chung' West Ugenya kacha tadhi ayudo na adwaro MCA tadhi ayudo kura beach. Sani koro ok en sera. En ng'iyo anyuondi. Achunge make mana gi kany koro Mgajwang Ken kijana mdogo nyisa ni sani koro kipingo chama ma ODM ting'iyo kameae ok som pachi. Waduogo bang' sama chuok med kete mar Chuny Nagi TV ka waduogo e telo mar koro Mgajwang to dhi chako kaachiel kod somo ote magi ka inyisowa ni to iwinjowa gi kanye penjo moro amora ma digombo mondo ibed godo penjowa kinwa ote magi machuok e Facebook page mar Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV kati subscribe e YouTube channel marwa mar Chuny Onagi TV. Waduogo bang' sama chuok.
Mana kamano nyakora mgajwang kamora mora mitira kaptula makene marua kikendo tilono mara rio tilono mogi kama pudwan kande kachiel kod Ken kijana mdogo mdoro komno mar MCA mar West Ugenya kod otikono ma ODM tilono mokwongo nwa nyisi ni kawaduogo tilono mara rio twadhi chako kachiel kod somo ote mag nyakora mgajwang mokete mane chunya gi TV kikidhi mabor adhi chako kachiel kod somo ote ma jawinjo Ken kada mdogo Yes. waduogo kendo tilono mara rio we wakao pa jawinjo wan kande kachiel kolongo ni David Osunda wacho ni wuodwagi ni sekao. Ben Opija, David Osunda, nika Richard Kadiri wachino Omera kwer wachini wene Orengo ne oko wacho gima lich. Msiani wuni ya wachini mano incoming MCA West Ugenya ngama ber kabisa kone niwe chuli youth leader umuse. Wangi kamano chuli. Agosi hapa na mutegno. Kamano wangi weekly for dongo wachini mano wuod Ugenya. Nyakwaro yola wachoni jatelo. Kar Orengo to we wuoye wabiro layo mano weekly fodongo Nyakwaro yola wacho ni ka wanyalo yudo jotelo machal kamae Kenya nyalo sudo mbele. Sasa wenye wacho ni mano msema with Steve itimo tich maber kabisa kama nusio nage tutaki mano kende chuny luo erokamano maduong' ahinya. Kwa dhi kachacha nitiere gino mabende koro dhi mabor kabisa luo wacho ni kitwa gi timbewa. Moluor Governor Masia James Orengo no owacho weche moko Homabay kacha mabende koro oganda mathoth chutho to mine wuok oko kacha ka kwedo wach mana wacho machalo koda kamano in kaka wuod Siaya nyalo wacho na erokamano Jatelo Steve ing'eyo ni kane wapon to ni miwa ngero moro nitie mane jaluo goyo ni chon bor ni wuoth gi chieth e siandani. Okonyisa ni ki ibron wuotho tineno ni in gi chieth e siandani. To be nonyiso ni onyiswa ni kendo kidongo to luor ng'ama duong' ni. Koro apare ni between Gladys Wanga Orengo ng'ama duong' ni ng'ato en. Aparo ni an Orengo. Orengo. Omiyo gima litna mawinjo kamoro ng'at moro iluongo ni Wycliffe ama ng'awa. Ing'eni wan gi gik moko ma petty things moko ma Orengo sani gonyo miyo pesa mokari adek. Iwinja? Pesa mokari adek. Ng'amonge ana wona ng'e history mar Orengo. Ng'ano ng'ama rach. Orengo ng'ama rach. 2007 pok nopo Ugenya. Ne wan consider ne Ugenya no makre pod nyaka ge Ugunja. Maya ng'at manokelo guns manodwa negowa. Ng'ani neno ni. Ng'ani ok ng'ama ber. Ng'ami neno ni ok ng'ama ber. Omiyo ng'ama pod wach lose wi about Orengo. Ing'eni an ayujo kana koni Steve. Inyalo nena kaka inena ni paro ni seche moko siasa donje kawuono. Omiyo anyiso young generation mwaringo go e siasa masani. Kuongi bedie gi jo siasa moko kendo gima nodhi okonya mang'eny sana ringo gi jotelo ni riembo jotelo gi. You understand? Inyalo ng'e kata kuon ma jotelo go dhie ma kia Steve. Mamoko mugina na gik mwa. Bing'eni ja siasa en ng'at makata mana kaka negi ok tek ne. Ana wona na ja Ugenya to ka koro no senega jodala wakande di koro benefit ine mano lawi kose no lawi ne wane iye kanyo seche ma joko indi nan ga joka kabiro goji gi ng'ega ma ja Ugenya seche ma gigoji makato go dae madae mane kia gi matimo che ng'ega ma ja Ugenya omiyo gima nyalo koni Steve stoch Orengo by the way awinjo kapod lita ntechu nyama be kata ka ja od Orengo madhe mwa luoro no awinjo kapok oluongo Orengo moketo piny mokwere to gima nyalo wacho ni paro ni adwa mi for example koro wawach wawere gi political siasa koro sani kama wantieni wadog mondo wakilia gino bede ya maber ni japiny mawinja sani wawach ni koro en jaod Gladys Wanga obiro hera between Ugunja and Sega nikech kuonge mobe onyalo lose. You understand? To dhio yanyo chi Orengo nyaka gi gik miwinji wacho mano Orengo wacho mage lewni mag iye moka nya luongo nikech mano ng'ama luongo aluoro kaka minwa kaka aluoro mama na. You understand? Iparo no Orengo en governor iparo ne DRG en governor nikech okuodo wi governor mabedo kod ji e committee ma governor. Iparo no Orengo kata debe ni koro ja od Gladys Wange modhi moyanyo ja ode ni yalo ni ng'ato sruare kama chielo. Iparo no Orengo kata meeting seche mobede kama iparo ni nyalo kawe nan dong iparo ni an ng'ama mabuoch ma oktiga ma koro ja ode dhi kama to yelo ni ji sruare oko. Kibedo gi very keen mari kisomo gik ma
Orengo ne wacho. Emo miyo kanyisi kan bwana, nitie changa moro itedo gweng'wa koni. Ingen changa na aparo ntigo nok tede maber, apani kete formalin. Apano bwana no madho changa pok ipime ga maber. Ingen kisemadho changa tinyalo weche moko nyalo wuok ewi mikia ni wacho nade. Aparo no madho changa to but obro mind mare bro duogo bare obro duogo kwa ng'wono. Nikech gira ina chagi malit. Lit sana nikech iparo ni mama chaka mudhi bede mama mwaluoro sana. Ana sedhi mabedo gi mama no. Kama aluor kata mose gi lweta. Iparo ni kuro kamudhi bede gi governors weteni. Nyalo paro gima chal nadi, paro manan karama. To en gi dichuo no onge dichuo, akia ni winja jatelo. En gi dichuo. Ema koda pimo ni koro jaod Gladys Wanga no uko biro ugunja kata sega. To yanyo chio rengo rengen governor. You understand? Iparo ni kamorengo bede gi governors wetene machuoka. Ilu ka orengo ne orenga en buocho ko ni ga jaode ka jaode wuok odhi lony suruare njoma moko. To bende kidwa ng'eni emo winjo kanyisa kanje politics minano wadonye anyiso colleagues na mwaringo go gine ni bwana bed motangi ja siasa nikech ja siasa en ng'ama nyalo tiyo kodi to we dampi kanyo nikech gimo isewinje adwa ni mondo debe ni clip go nitie adwa ni golo an kod gi simo ka isewinje kumorengo ka kochung to luongo ni mon wetena o morengo nya ka in mon weteni kendi chaki dog yan dhako wadu no lonyo suruare kama chielo kopo ni wi yok ti madho changa molie formalin. Omiyo wacho orengo ken ng'at monego bed kata ni sani by the way obedi office mar governor. Ken kijana mdogo kwang'iyo kaka siasa ego kaluka. Apane ni tire oganda kata mana jotend siasa mabende tiyo gi weche maricho. Yes. Achiel kuom gi orengo. To moko an pok aneno moko malit en mar orengo wach na morenga. Nikech kata achiel kuom mine moko bende nowuok oko mowacho ni josiasa magwa mag joma minegi bende tiyo gi weche maricho e public. Wach na machal gi mar orengo. Gineno ni ji bende nigi nyithindo kata familia. Kech nadiri ni weche mag siasa samoro bende kiko ga hit. Kopogore gorengo. Dongo nitiere jok moko ma bende tiyo gi weche molil e siasa ka giu campaign. Ma en ja siasa kosena en blogger. Nikech an giminya donge wacho ni sebedo siasa ka kum ndalo mang'eny. An ng'ama ng'eni seche moko nowacho wach maras en blogger. Mabendo nyisi mabe ihoje ka piny maruto nyisi ne bwana. Mano tija. En makamu. To nodhi okwang'ono. Do rengo no dong no riembe tich. Ang'o miyo rengo to sani MCS ok nyal gole oko gima nowacho. Dong no golo makamu tich. Ingene we tiba koni. Adama nowacho gimoro ya mago be nitiere but ne joma mine mabe samoro tiyo gi weche ailagi. Kichi kisebede siasa. Yes. Kum ndalo mang'eny. Yes. Miwacho ni chako chon. Apano imbise no weche mabende samoro timore kone gi kone. Kaka jatelo. Wach mabende samoro nyalo nyiso oganda ne kata joma mine bame tiyo gi weche machalo koda kama. Okalose wach miyo mapoka winjo ko wach. Iwinjo jatenda Steve na wacho ni ana wacho gima kata kiluonga ta pime ne to dong man ni wache nyoro nikech nyaka nyorengo wach gino pogote debe ni wan ge clip ka play ka. Tiplay na nyaka miyo nikech kikichuna wacho miyo mapoka winjo ko. Gimo miyo nyiso okada na luong ne nyenge wacho ni sebedo siasa. Asebedo. Tiende ni isebedo kiluoga siasa. Yes. Kende isewinjo jok mabende gik miwacho. Pok awinjo miyo majatelo. Mowacho ni an okalony ga siruane ni ng'ama kama. Mukdhi kik gige mukik nyaka muluong nyaka nying the president iye. You understand? Makanitie. To gwagol kan nikech an by the an ngena biro ata biro pinda biro gi fact. Emo minano kana tingo ni nyaka bugni. Athi apani murami moko poni e simo kacha nyalo mi. Koro en gima ng'eyo mok unu pando ga nikech kata nan ken kabro bedo na yanyo ng'ato. Ok un jo media ok ubi wacho gima en adier but want to wacho ga fact. Nikech kata na mama na gino lit ni kata na mama na kama ntie. Omiyo ka gimoro gima an kata mana an kaka ja Ugenya ni adimand adwa ng'eyo ni makamu no wacho mana gima chal gi mar orengo cha ok notieko 1 week no riembe tich. An gima penjo nyaka sani MCS masiaya gi kapok 1 week orumo be ginyalo miwa answer ni ginyalo gi samon orengo kata gi barua mondo gipenje gima no wacho kose giwe yawe mondo bed gi kama to maya leader mabe wadwaro mabende poda winjo mabe poda winjo ni ojong ni en ya party leader manodhi ochung e Korea kaka neno nyocho odhi ochung Homa Bay.
ing'ani en gi ochalo ng'ama nigi tuo mandulme moro ma udhi chung' kamoro to muocho wacho gike kende. Giondong' moro chande be party leader nolando kende ma kata onge yo wadwa moro gi minwa moro mosire. Dong nolando ni en party. Koro ma in an as a young generation madonje siasa. Koro aluwo rengo ni en party leader madhi yanyo ji, tomo ji ayan bende koro pache odhi obed kode mondo atom ji ayan. To nosome en okil. Mana koro kamudwaro no ganda luo obed kamoro achiel wadhi kacha. Ka en kamano to wacha awe obur makana dhire to be abaidhe kana dhire kabedo kode piny agone ero kamano jo osiepno jijo jamanyata ka otinga motera ir jaduong' oburu osiepno makawuono gi kinyo ojijo no mwabedo jaduong' en ng'ama kobedo piny bedo mos madho mana wine to penji question tidwoke mos nonyiso wa ni chakruok sani wawuothe ground wamany piny koro kinyal wacha na wuoge tiyo buru adhi ng'at iwacho maber party leader oburo ni sonu mondo wuoth omany piny sama bende kore duoko ne wach nyise ni piny wacho nang'o an kuon masewuothe sani isomo messages ari adek mago jok mong'eya iwinjo kan mana machiel mabe wi ombachne korenge ko penji ni ang'o momiyo oganda mathoth oganda moko kata jomoko pingo chama ma ODM to uduoke nade kisomo ground ujok mabende go siasa nyaka bunge my brother ang'o matimore my brother gima timre party mar ODM kanyalo nyisi matin nitie joma nyocho ng'iyo ni ting'o bedegi men nyocho ng'iyo no ka baba wacho ni achiel kuom gi en Sofona anyisi chon ni gigi chako ng'ie background mari sani amuoch nadwaro MCA ma Ugenya ka ja Ugenya chodhi otama no kata achung' kanyo tadhi ayudo kura kariba 10 taduoge i town Nairobi at poda maka ODM otekno baba Raila Amolo Odinga ntie kenda taka doka chung' Kisumu ka dwa senator alwar koro baba wachan to nyathina ni to seringo gi party mang'eny we monda ting' bade monda konye to dhi omako bada tabedo senator ma Nairobi adwa go kora nadi to ganda na tok dwara oganda nang ing'en koro oganda ni dwari seche ma inja telo kikiaga gini don koro sani winjo ka waloya koro wacho ni en ya kingpin nikech gikia gima kama giluwo nyocha giwacho nwa kan natembe ya kingpin sani koro en Sifuna ya kingpin giwacho nwa kata councillors ya kingpin mane gima ground wacho nango mane gima ground wacho mutero ne Uliani ok eluo wan go buru ya kingpin luwe gi Gladys Wanga chaki dog iluwo gi Mama Rosa Bui miyo motegno kabisa nogo wago tiagas ni Nairobi kama ngo bungo wicha ana donjo mani suweji sama bende koro wane ikruok ma bende koro party wuoka cha mondo koro tek jogege jopiny wacho ni kwa margi makende ne party en mondo party ochiwo tiko ne ng'ama japiny dwaro yes mani agima katwano be wabedo gi jaduong' obur piny to wacho ne piny dwa ng'ani to ka be nyise tiyo kanya minga to onge gimino kamara mineno ma MCA ma West Ugenya osemi kom ni diriyo to nini keto ka nini inteko dagule ni in men and black Nairobi ni gogaji pano japiny bro ng'i gi wang'adi to kitin japiny ok warakre mana kodi e debe wach minyalo wacho e fuel moidho ni okay my brother fuel to idho twadogi adier adwana koni although anto seche moko idho to an poka idho matata nya nikech an yeg mukebe na moro kanyo ma Nyasaye omiya matina muvgo but kiyudo kitero kata ng'ato for example sani nikech yudo ni ng'ama ywak manyokelo kata na shida ni godhie maandamano nya en jo matatu ok japiny wadwan mondo wawinjre ng'ama nyokuongo tero ywak ni gidwa dhie maandamano na ginwa sectors matatu mag jobiashara mag ndara yes idhi ng'iyo chieng' mane fuel oidho no koro kana okadhi buse agi siling 500 omedna go kod idware 700 kata 600 you understand to ywak ni fuel omedo ing'eno ko waya giche 500 manadhi ga gocha namba 2 fuel to medo oidho wawinjo marach my brother na wacho ni eri tend William Ruto ni more than mar Uhuru Kenyatta ang'en joma ng'eny bro differ koda lakini ng'ama bro bedo very keen to bro understand gima wacho mar Uhuru Kenyatta noidho
to my brother mondo mi wuog ka gi gachi minano ma in kodo kae mondo ichop kata mana seche moko ibiro kode to ng'ado ni e kor yo ka. Ing'eni petrol station man kae gite onge kama wadwa yude petrol station, wadwa yude fuel. Ing'ena in kod 1,000 mi wachana kawo kata chwad siling 1,000 na nie petrol station ka adhi ot ama go kata 200 moro 200 ni ang'iewo go chak adonjo go nyathi ot. Koro idwa ga tiyo makata 200 midhi go cha ang' chuni go fuel mar 200 nikech kama idwa ha iwinjo ka fununu moro ni cho moro ni Nyahera. Koro iwuok ng'wech ga apiko mondo mi ogoli go ter Nyahera mondo om fuel tiket ka. Mar William Ruto ni tero onge, yani ero nengo oidho to kidhi e petrol station tiyude. Akian gini be waneno omedo nengo lakini fuel to wayudo. Omedo nengo nyisnade ya piny ma bende koro luwo chenro ni ang'o momiyo mafuta ma Kenya ka ndie ni malo moingo nyaka ma Uganda gi Tanzania to gikalo mana ka. Okay my brother, mostly atemo ga penjo ji ni cause japiny ywak e yo marach. Mostly atemo ga penjo ji e yo mayot ma japiny mawinja ka to madwa duoko kata kopenji kaka neno ni duoko message go. Wapenje sani atimo kodi agreement mar 5 years. Ni bwana ana bro tiyo karika for 5 good years. You understand? For example, waket kaka Nairobi to gik moko nego beni tero Busia. Maandamano nyocha wabedo go ka. Koro maya boda madwani munda koni. Iyudo ni jowa ma supply gik moko kok Nairobi, maandamano nyocha onge Nairobi. Koro iyudo ni gin giwacho ni ng'ato haya lori, oting'o ne nyanya, oting'o ne waru, kelo ka. Kochope boda ma Kericho. Akia ni understand? Lori nok nyal kalo boda ma Kericho mondo mi otim nadi. Odonj ka ol mwando gi mondo chako koth odog. Ingen wuon gari tok bing'eyo, wuon gari en obro chako kwano ni days. To mokwano ni ga days mondo mi chule pesa cha pod, to in mwandu ni miyo nego beni dhi us cha mondo itingi duok ne pesa cha. Oko chopo. Okanyal wacho maber, akanyal wacho mang'eng about gino non kecho minister mar fuel no Opiyo Wandayi. MP minister maber ahinya. Kende no siep na kabisa. Japiny enyore koso japiny ok Kenya. Japiny to kata mana na inyanya an gi nan japiny. Manyiso ni maandamano jogo ne gin kare mondo ne ging'any. Japiny ok mana giwacho ni gimomiyo ng'anyono ne obedo nikech gifil ne sirikal nokuketo gi mondo mi giwuo kapok gi hike the prices mag fuel. Mane gima nowang'o igi. Winjo ka temo penje niya. Fuel wagolo kanye? Adwa ni duok mondo jopiny owinj. Fuel wagolo kanye maringo Kenya ka? Fuel igolo oko. Piny mane? Iraq. Piny mane? Iraq. Be nitie gima timore ka Iran kanyo? Dongo ko timore ne Kenya kendo timore piny mangima. Okay, my brother. The question is, piny ywak ne ang'o momiyo piny Kenya makoro idhe mang'eny moingo the neighboring countries. Mane gima japiny ywago. To mane gima bende samoro penjo un kaka jotelo onongo be ni lero na japiny ni magi maya matimore. Yes. Nikech ngima to idho. Iniwacho ni in gi gachi to nitiere jal moro ma bende samoro wuok e ode to dhi e tich. Nyithindi ko skul. Ngima mar mafuta ne oidho nikech ka mafuta oidho to gimoro amora oidho. Lakini chal ka gima koro iluore aluora kandie. Mane Raila ne nitiere kodinga jomoko wacho ni ka gimoro ne rach no wuok oko to kwero. Lakini koro masane ni to ok dwa kwere iwiri awira. Raila kende kwani Raila kende onego beni kwero. Sani dong wan go opposition. Team ni mi wacho. Unda kuwuog mondo kwere oko ni magi ma marach. Wan kwano opposition. Wano kwano opposition. Tende ni kono opposition ka piny dhi matek to dhi adhiya. Gachagua mano tij Gachagua ok tij Ken mano tij Gachagua. Mano tij Gachagua. Kuro kata ka japiny enyore unu na sirikal unu dhi adhiya maber. Mano tij Gachagua. Dong sani winjo ko yalo gike oko munyaka wach kuma fuel oke. Dongo nego beno biyo wacho. Dongine miwacho ka ndie ni jotelo manu e Rutinu. Kendo West Ugenya ni kamarach. West Ugenya ni kamarach. To ka wacho ni piny Kenya bende jo Kenya ywak marach. Most ni Siaya County ko chakre gi governor. Koro ine ma gi MCA mara aloso kuon mang'eyo. An ka gi jo Keyo Press wacho ni bas en kod adieri gi gini manade siri ni nini. Bas en kod adieri gi gini manade siri ni. Okay, ok awinjo kako penje kanyo maber pani mano kan wan kacha atelo no mokwongo ka watieko. Wacho na ka gima ber kabisa ni unu ne sirikal kendo okuping sirikal mano tij opposition. Richard Kadiri wacho ni Wod Suba kon jamano ni wan kod evidence to ka onge kod evidence wabiro konyo mondo wakone adieri keto wakode mano wabo neno kanyo maber kabisa. Kopon watieko kandie wacho gima ber kabisa ni une sirikal broad based government
ukonyo sirikal e keyo projects magi kata beni japiny inyore mano ok tiju mondo miyo udhi uping sirikal en tij jogo bende koro pingo sirikal kaka Rigathi Gachagua. Yes. 2027 wadhi e yiero mar kombe mag siasa gi. Ker William Ruto dok e telo kose iloko telo? Owadwa ing'e ni an awuon kian kopogre gi gima nikech in gi chunyi mar go kura kamiero. Ok anyal an koka president aonge wasiwasi. President mara en William Ruto. Mana dhi gon kura. Nikech ang'iyo gik motimo. Nikech kang'iyo sana sana county na Siaya. Governor mara go koko to tieno to dhi kwayo kony. Iwinja? Ogo koko to tieno to dhi kwa kony. Machal ka gima nuthuwa mondo mi adhi amok mach e barabara. Iwinjo? To en to yudo konyruok. Aparo na nyalo mi clip moro ka. Kani iwinjo ka nyoro rengo kumorengo nitie. Kopingo government mar William Ruto. Tamigi kod clip gariyo. Clip mar Murkomen kowacho ni orengo ni kandiere manan minister an by the way ne wawuoro kaka kombe moketunwa e stadium Siaya beyo sana. Ok ne wang'e ni kara nodhi kwayo gimo muk mana man kasa no akia no muk kure ka ema notesa ni sewinjo kane Murkomen openje gino ni winjo kane opingo kane owacho ni gino clips bende nitiere ka Ker William Ruto ndalo manen jalup ker machon Uhuru Kenyatta ne pingo medruok ma fuel sani kore ne maene telo the same thing timore. Wan kore ema sani pod gimwa wacho mibe pod itamre duoka jatenda. Iwacho na kama fuel ae. During Uhuru Kenyatta bene ntie wowa ina mwaneno sani ni kakor Amerika ma wacho ni fuel omed nigi. Amerika. Pinjo mabende waduogo godo mano. Ang'o momiyo wane mwaidhe moloyo pinje mamoko. Erokamano Nyakoram Gajwang' kamoro amora mitira ka thuolo makende magoni erokamano kuom kete mana e Chuny Onagi TV adundo jaluo. Erokamano ne japicha mara Felix Omondi kuom timo tich maber kabisa maneno ni pichni gi e yono makare kaachiel kod iluongo ni Okeo press Nyakoram Gajwang' mano kacha Morin mabende otimo kacha achiel ariyo adek maneno ni oyudo chenro no yono makare kaachiel kod Okelo wan bende gi midusa machendo iluongo ni Nelson Mandela Okore mano wuodo funyo Jerusalem. Kapok watieko Nyakoram Gajwang' aka thul makende mamio kendo ken kijana mdogo ponono ni dong kata gi wach mabendo nyalo miyo jopiny ko watieko. Okay, erokamano jothurwa ma mostly jokanyanam ma thurwa ma Siaya. An gima nyalo gon Homa Bay poleni sana el niaba mar governor mara ma Siaya gi weche manyo wacho nyaka wami mama Gladys Wanga respect kendo wagoni erokamano mama Gladys kuom nikech pok iduokri kode but wang'eyo maber Nyasaye bro konyowa kendo wabro yudo jotelo mabro konyowa. Ago erokamano kuom kawuono biro e Chuny Onagi TV mondo mi wapor wach man kaka joluo mondo mi wane ni wabro dhi kanyo the next step mar chakruok sani nyaka higa manyien mabiro. Gima kwayo jothurwa jokanyanam wabed gi kwe to wabed gi agenda. Kwasebedo gi kwe gi agenda wabro yudo kuma piny bro dhiye. Mane wach manyalo wego jothurwa aonge mang'eny manyalo wacho. Erokamano. But serikali wacho ni to kunyal pingo nikech mano ok tiju kata ka gik moko dhi marach. Mano tiji Gachagua. Kata ka gimo idho tiji Gachagua. Mano tiji Gachagua. Kata ka jo Kenya chor tiji Gachagua. Mano tiji Gachagua. Dong Raila ne tinge watu ba utego wakoche. Koro mka Gachagua bo tinge. Nyakoram Gajwang' mano wacho mar ken kijana mdogo wacho ni kata nengo mar uchumi mar piny oyudo manade kata mana japiny hinyre yodno machalo nade mano ok tijgi mano tij Gachagua japiny ohinyre ahinya mafuta medra gino ka ginyal pingo gimoro amora nikech gin e sirikal. Wan sirikal. Erokamano Nyakoram Gajwang' ka thul makende magoni erokamano kuom chopo kendo miyo wa pachi kotenore kaachiel kod kaka imbi nene. Erokamano ne ja neno maramoro kacha ute machuok Facebook page mar Chuny Onagi TV kendo jogo mabendo olemo wa kacha Chuny Onagi TV TikTok page kati subscribe in the channel mar Chuny Onagi TV kama ne tai channel ni and Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 giro makawuono ne en kik
iwuo kama gweno okognie. Waromo kacha kangoromo kacha sa chiel mutino ka wadhi bedo kachiel koda Honorable Adui Nyang', mano MP ma Kisumu East 2027. Odhi chung kacha kendo kolare wadhi go kode mbaka kunyiso ni to chama chalo nade uritu masani. Erokamano. Mos na Adui Nyang'.